security for development. Kwa budalangi atari nyaki kaunti ma Homa Bay kama sirikand kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar jiwo dongruok mag rawere kod jiwo weche mag limbe. Kaunti no motelo ne romo mar kauntis machakra yanga tich ariyo e skunde sekondar ma Homa Bay. Efomara Alia Beach ntiere kod ler kwa kaunti ma Homa Bay. Chendo te oseyike laptuke ma Homa Bay High School kamidhi bagi romo mar telo mar koro gwenge ma higani kanya kasani welo mathoth osedonje kaunti ma Homa Bay ne ikruok ne chendo mopogore madhi nyime nyaka odiochieng' makiny motelo ne romo makamano. Odiochieng' ma kawuono chendo mopogore mag rowere ne obagi e boma ma Homa Bay mabende oluwore kod thoro mar wach e romo mar telo mar koro gwenge ma higani mar neno ni rowere bende onywandi e chendo mag dongruok madhi nyime kauntis mopogore kendo duondgi owinji. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga wacho ni chendo mopogore masani koro gitimo en mar keto kaunti ma Homa Bay map mar piny Kenya ahinya te weche mag limbe. The theme of this year's devolution conference is inclusion, equity, social justice, and so we started it off with our young people, including children, skating for devolution, just for people to increase awareness of devolution and what it does. From here we went to the university to start off the hackathon, which is young people from across the country coding, bringing up different solutions to sort out our problems within our counties. Then we are moving now to Mbita, on to Takawiri, and finally to Ruma National Park on an experience Homa Bay tour. It's beautiful, and we want to profile Homa Bay as a tourism destination away from the beaten path. Gavana Wanga ni kuni dwaro margi eneno ni rowere okowe chien kendo counties mopogore dhi nyime gi chendo mopogore mag nywande rowere e gigo magitimo mondo gibed kod duol kaka tayo counties e pacho ka. Club now for skaters, so now we are going to support them, we are going to encourage them, and when we do our other events they will be integrated as a part of that. Governor is really trying. You know, you can see there's a lot of change in Homa Bay since we started. Governor Mail Geyo Marakwet Wesley Rotich maena chilu kom governors moso yuoro ne ikruok ne romo makamano okoni counties mopogore piny Kenya osego okang' maduong' e weche mag dongruok nyaka ne chak loch mar koro gwenge. The whole Kenya will be here this week, and we want to congratulate her for the good job. We are here to show Kenya that devolution works. Devolution is the promise Kenyans were given, and it's actually being seen live here in Homa Bay and across the country. Therefore, we are highly also to support the young people. The devolution conference talks about inclusivity. There is a feeling among young Kenyans that they are not being included in governance. We are starting at the devolution family to have the young people be part of us. County ma Homa Bay dhibedo modech mokalo kalure gi romo maloch mar koro gwenge mibago e county ni. Chakre odiochieng' ma kawuono chene mopogore osechako dhi nyime motelo ne ikruok mar romo makamano mibiro yaw kod jatend piny Kenya William Ruto tich ariyo ma jumani. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Migao mar thieth kotenre kod riwruok mar Luala Community Alliance kod Lawi Jaoko Foundation dhi nyime kod chenro mar kedo kod midhiero adek majuko rawere moting'o mako iye mamondo gamo kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech e kind rawere e alwora mar Nam Lolwe. Jafwambo mar kaunti ma Migori Jojuma noyore chenro makamano kendo miyo ripot e yo machal kod ma.